Joluo wetena, sani koro kwa adhi liel, waloko lietewa bar, lodging and restaurant. Loke bar ma uting'o kong'o udhi madhe kar liel. Loke lodging mudhi time timbe mag anjao. Kendo loke restaurant muchieme, munuore no chiemo lich. Kar liel wan kaka Joluo gi timbewa wang'eyo kaka watime. Kendo mano e Joluo. Lakini matinde ni omako dhoga nyikora moga jua. Udhi kamoro, samoro dichuo tho to we dhako kanyo. Oya gi dhiang' moro achiel kata gi dhok moro achiel ariyo adek moko kata gi rombe moko. Magi rombe mokwongo mudhi kanyo to kwongo chamo mondo uchamo te. Kane nitiere bando moro manyoka emidhi regi uchamo te. Ae kaka ung'eyo kaka utimo pile, kuwa kanyo tuwe dalano gi dhier mapok odwaro yudi. Koro nyikwara moga jwang'. Liel seche mwadhiye nyaka wang'e ni kanyo kuyo nitie. Kendo seche mwadhi ni kuyo nitiere kanyo nyaka understand ni jodala kanyo onego be iwene gi gimoro. Unu dhi choka pesa, samuru choko pesa social media, samuru choko pesa yo munya choko go pesa. Kudhi kanyo to pesa ni inyiewo go kong'o, inyiewo go soda, inyiewo go pi. Koro seche mudhi liel cha, uchiemo kata ring lich. Seche musewuok bung'e gik matimore dalano. Uwe dalano gi dhier, uwe dalano gi kisran. Koro Joluo, uliel to wadhi adhiya uru kaka wadhino, wayuagre uru. Emana niya, we uru loko liel bar, lodging and restaurant. Bar kumudhiye gi kong'o metho kaka uhero, lodging kunde mudhiye gi nyiri mugolo kumugolego, utimo go gik magalagala e gweng'. Kendo restaurant, uchiemo piny maru, chamo breakfast, chamo iluongo nang'o 5-course meal. Chal mo kagima ine 5 star. Uchiemo malich e gweng' ma nyikwara moga jwang' uketho. Ko kamano, tatieke gi kanyo.